Nyakwara Ramogi Ajwang' mana kaka ineno kanyo en dakika 15 tok saa 3 mar okinyi manyiso ni koro wasedonjo e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Pile ka pile ka wadonjo e chenro mar mbaka oromo to wachako kod chal mar fwambo. Mano emomiyo antiere kae okinyi ma kawuono mar mondo mi amiyi kata anyisi weche manyien ma waluwonu e kor gwenge mopogore opogore odiochieng' ma kawuono. Weche ma jofwambo magwa luwonwa odiochieng' ma kawuono obed e sirikal mamalo kata e sirikal mano mar kor gwenge mago e counties mopogore opogore odiochieng' ma kawuono. Ka wachako chal mar fwambo, wachako kod chenro mar jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' ma kawuono. Jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' ma kawuono biro bedo ka timo limbe e kaunti ma Nakuru. Ka bende igeno kanyo ni kango chopo kanyo gimoro odiochieng', obiro bedo ka entiere Gilgil Technical Training Institute manitiere e kaunti ma Nakuru. Mano e chenro ma jatend piny Kenya William Ruto biro bedo godo odiochieng' ma kawuono. Chenro ma bende wabiro bedo ka waluwonu achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Bende wabiro bedo ka wanyisi kata wamenyo ni moko kuom gigo mobiro bedo kowacho e kinde mobiro bedo e kaunti ma Nakuru odiochieng' ma kawuono. Kopogore kod mano, Nyakwar Ramogi Ajwang' mineno kae mae en ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kata jatend duond bura mar ODM. Nyaka sani wang'e ni duond bura mar ODM osebedo ka wuotho e kor gwenge mopogore opogore ka gitimo chenro mano mar ndiko jokanyo manyien kata jo Kenya manyalo gombo mar mondo mi odonj e duond bura mar ODM. Chenro ma kamano nitiere kadho wath nam chumbi. Odiochieng' ma